Jasper sisin kanye ikaw bel koso ikaw mose mochi koso in achiel kuom jok makelo gi e pacho kaka kipogo ne gi. A support gima Stacy wacho. Ana deal gi bells. To asefwenyo ni gima timore dhano kod luoro. And that's the challenge mwayudo. One of the ngamiwuogo ma osiepa man Kisumo no, one kaka consultants kata mentors, our work in mondo wagol fear. Nikech golo fear kuom ng'ato ma mind ne en kwanyo pieces ok yot. Mondo convince mo wuog bobi e bel ok yot. One, gibedo discouraged. Another thing, and maybe first experience mane or reach out en Kisumo to neno gimoro ng'ato keto online to oro pesa to ng'ato oro ne msigo to ok marach. Koro luoro no nitie ni msigo te nrach. Lakini wan an kaka wuon kaka ng'ama uso bells. Bell called profit. Ng'ato kokoni no kawo ga dress to uso 1000. Bell of mixed dress has 146 pieces. 146 pieces with proper sorting inyalo around 80 pieces ma camera minyalo uso 800, 1000. The rest inyalo uso kata 300. You work on that figure, ka profit is way higher than ng'ama dhi kwanyo pieces. The moment midhi ga kwanyo pieces, ng'acha idhi ga kwanyo camera ire. Ingeno bende mago kameche modwa chieme. Ingeno yawo bel. Those cameras onyamwano uso 500 shillings. Moni idhi med 200 kata 100 depending kod kuma intie. But kidhi kawo bel to bedo mayot. Emomiyo, and anytime aja encourage gadi from my Facebook page miluongo ni Mitumba Bells. Give my mentorship WhatsApp groups man go. I'm mentor. The first thing you must be taken through mentorship. Me bed mentored, but that fear bed gole woko alafu ngato. Another challenge mantieni jogi okagbed kakorono okodwa deal gi Stacy kende. Stacy omiyo mzigo maber, next time obiro ira orango odwa no swap and it becomes a challenge. Who are you swapping with? Beinge obengama no training kibedo trained tibro timo biashara ni maber kabisa. Ino mtu man kodi yuto. Rokamana ahinya. Stacy ang'oma nyisi kit bei mwinjo bed ni goyo kiyudo bel kata ki ikwanyo pieces. Ere kaka idhi go bei? Ang'oma determine pricing? Koro nawachoga ni ka pod gi fear mar kawo bel, wacho ni idwa kawo pieces. Ntie gik manyaka irang. Nikech kia e odi kibiro gi komba, mani setiyo gi transport. Ineno. Alafu onge gima tek kaka kawo kamera. Kamera dwaga ng'amo chiemo. Dak idhi kawo kamera mana ka ng'ama poko chiemo. Nikech ka idhi laro, ng'ato yawo bel kama ing'eno dress maber yuayo mabe oyawo kama koro transport e mokwongo. Gimara ariyo kisechopo e chiro nyaka ibed piny man chiemo. Kimadho chai gi mkate, kichamo gikomba saa 4 kuon osechiek. Kichamo kuon, ichamo kuon gi rech mondo koro kidhi ka kamera kacha in ready. Koro nyaka irang transport, irang lunch mari, kendo transport mar dok, samoro launo pok igo pass. Nyaka idhi go e pass. En ga siling 5 siling 10 depending the pieces mitero ne ng'ano. Aya samoro launo ober kabisa ober lakini no yecha kumatin. Mano be nyaka koro iter ka fundi. Koro kapok igo pricing mari, nyaka irang gigi te misetiyo go kikawo launo. Just wasa pogruok bedo kanye e pricing. Samoro yudo ka kit kaka dhi chulo launo ka dhi aome gi komba kata dhi arite malo to imka. Yudo ka pogruok dhi bedo maduong'. Manengo. Pogruok mane mabed ang'o makelo ma? Gima kelo pogruok manengo and anyatiyo gi example mar mixed dress nikech mixed dress and mixed kichutingo both long and medium sized or mini. So kisongado mixed dress tikao long dresses tiketo thenge, medium sized tiketo thenge. That's first consideration. Second consideration, the first consideration is about the size. The long or medium sized. Second consideration and about quality. Sorting camera aginadi. There are those cameras with tags. They are clothes very smart. Man gi tags kinyiso ni pokorwagi. Pokorwagi or oserwagi but gik ma ido kata kod kene $1 kata $10, $9 mago gin quality. Isoketo gi kando.
because of that quality. The other one is size. Koro size kiso wacho ni long adhi uso kama, medium adhi uso kama, kendo idhi rango ginto koro kamera nadi igolo camera from long, igolo camera from medium. Koro camera from the long side inyalo dress ma very smart, minyalo ta uso 1500 toy or even upper town. And there's that medium size, minyalo uso 400 or 5. Then the rest inyalo check kora segoyo I've worked out my figure, lao ni nyewe 18,000, ayudo ka profit osekalo kata 40. Koro kika kasa inya. That second consideration pieces third one called pieces kika kasa inya waketi price girene modonga kora nyalo chede tama wacha nifagilishe na pesa fulani. Urinyalo uso gi mondi kodong matin monidwa medo stock tia mwan maga difagilisha with this amount. Koro that is it.